kanye to kidok America no chaki kandalo moko senator mar Delaware masani en president mar America Joe Biden nokelo chik moro mar vetting to ipenji ni to miwacho ni in gi pesa machalo kama taxes gine yudo na gine mwandu gine yudo na de taxes isechula di tich mitiyo an pesa di ok na ka yitimo vetting tipenjo ng'ato ni in gi property mera ne 4.5 billion to kiwinj ka ng'ato penj to bwana gigi in ne yudo gi nade isetiyo higni 4 magi ne yudo gi nade emomiyo vetting ma thurwa ka pod en vetting machien ahinya to walemo ne Nyasaye kwa dhi mbele to wabro yudo ka vetting nyalo bedo maber ki apply vetting strictly jade kende mane nyalo kalo madhi e cabinet jomoko modongi ne nyalo dhi te nikech kanyo ero nitie jomose ma sirikal pesa moko nitie court moko se bedo child gi mada moko se timo moro kama moko no se riembi nikech kawa soya ji mang'eny moting'ore gi gik madongo ok ne nyal kadho to nikech iyudo kanyoche gine vision mar Kenya Kwanza nyocho giyudo kanyoche gilose wach corruption ahinya emomiyo wach kar corruption iyudo ka ji mang'eny iyudo ka cases moko korigolo manyoche idwa tim vetting gi cases moko igolo and then ing'eni Africa ka seche mitimo vetting ok en mana ni ng'e ni ng'amo somo ng'ama ber